Machiegni nyakwara moke jawang' kamoro amora ma intie ichiewo okinyi ma kawuono oyawre inindo nade ichiewo nade okinyi ma kawuono ka in koda sa 12 mar okinyi in nade ma odiochieng' ma kawuono isedha chiewo machalo nade isetimo moko ariyo adek isebedo kod orako gi weche mamoko machiegni kod dhood chunyi ma iye iwacho ni Ramogi TV ka chenro mar opiny kod mano mar mbaka oromo wakelo ni gigi mondo ibede kod ng'eyo ni nyaka sani weche chalo ni nade kamoro amora ma intiere bed koda nyaka giko kwa nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo ka nyakwar Okew nyaka Chisango, jogo mawuok Nyalenda te Manyata, jogo mawuok kona Mbaya Maseno, gigo duto matimo odiochieng' ma kawuono machiegni, bed koda ka nyaka giko, ka nimar adwa tang'o ni gigo ma bende wadhi bedo ka waluwo ni odiochieng' ma kawuono madhi loso wechewa manyien, mago mag migago. Ka gi kacha, odiochieng' ma kawuono chieng' tich ariyo, duol kod mano mar oimore, bed koda nyaka giko. Ka wantiere mbaka oromo, wakoni mana mago bende mwachako godo kawuono. Nyakwar Ramogi Ojwang', kweth siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro lando ni ng'anyo ma gisebedo ka gitimo are chieng' tich adek odiochieng' ma kiny itime e yo mopogore. Itime e yo ma opogore nade? Mano koro gichano rapar. Rapar ma gichano nyakwar Ramogi Ojwang' gi mag jogo ma giwacho kanyo ni kwan mochomo 50 ka jomamoko bende pod dhi nyime kod yudo thieth mano e osiptende mopogore opogore kaluwore kod hinyruok kaluwore kod mano mar magina kata lisasi mano omakogi e kinde ng'anyo mokadho mano ma kwedo sirkal kaachiel koda ka pek mar ngima magi dhi bed kata kibaga e bombe mopogore opogore ka odiochieng' ma kiny wach kanyo ni jotelo dhi bedo ka oting'o maupe kaachiel koda ka jokenya mokwani mondo owuog oko ka giparo jogo mane olal e kinde mag ng'anyo to ahinya jogo bende ma pod dhi nyime kod yudo thieth mag osiptende mopogore opogore. E kindego bende gisingo mar neno ni jogi mane oyudo lal ma kamago bende oyudo yot e kowo jogi ma gihero. Koro mano bende jotend Azimio wacho ni gidhi neno kaka gichopo mondo gine anyuola mag jogo duto mok e kaunti mopogore opogore. Kuonde ma thoe ma kamagi osenene, dhi e kaunti ma Migori, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Siaya, idhi ane kaunti no mano ma Machakos, ibi e kaunti ma Nairobi kar kae. Mago duto ka odiochieng' ma kiny iwacho ni rapar dhi bedo kanyo, ikwayi mondo iting' msuma mari kaachiel koda ka maua. Jomoko be wacho ni oting' nyaka kitamba marachar. Kuchopo kar kacha cha en mana lam. Kapod moko bende nitie kacha mineno rapar ni otim e yo machalo nade. Jotend kanisa bende okwa kod kweth mar Azimio la Umoja mondo mi one ane ni gibago alam mano chieng' Ngeso kod chieng' Jumapil mondo one ni adieri chunje jogo duto mane owewa e kinde ng'anyo bende Nyasaye orwakogi kama okwe. Mano e wach mantiere kar kanyo ka warango gi kacha achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono. Aya, wadhi ane nyime kar ka. Nyakwar Ramogi Jwang', ma en duolno mochung' ne rango ratiro mag oganda. Giwacho nade odiochieng' ma kawuono? Gidhi bedo ka gitwak kod ute fwambo odiochieng' ma kawuono. Gino ma gidhi bedo ka gilose en chal mar piny Kenya. Chal mar piny Kenya Nyakwar Ramogi Ajwang' iwacho ni e kindegi mano e gimoro ma gida bedo kacha ka girango kendo gida bedo ka gilose gi jofwambo odiochieng'ni ma kawuono. Gidhi bedo ka giromo kanye to gidhi romo saa adi? Wacho ni odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kanyo ka giromo e log tich margi mano mar Kenya National Commission on Human Rights. Mano ka giromo odiochieng' ma kawuono mondo girang ane chal mar piny Kenya to en nade odiochieng' ma kawuono. Korka korgi ote ma gindiko kar kanyo. Mano ka giromo odiochieng' ma kawuono mondo girang ane chal mar piny Kenya to en nade odiochieng' ma kawuono. Korka korgi, ote ma gindiko kar kanyo, giwacho ni lai ma piny Kenya okawo ok en lai moro makare. Iwacho ni Kenya is slowly taking a dangerous path. Mano kotenore kod wechego mag rango kaka irito ratiro mag oganda kaachiel koda kaka itiyo kod iwacho ni kaka itiyo kod teko mago mag rito ratiro. Obila tiyo kodgi e yo machalo nade? Weche mag chike bende iluwo pacho ka koso ooyo? Nonro ma kamano ka gigolo kod ripot margi mano madhi chako kacha saa ang'wen mar okinyi ma kawuono wadhi kelonigi e yo makare koro ikete kar ka mondo mi wakoni mathoth ma bende dhi bedo kacha ka waluwoni odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ajwang', nonro ma Shakahola odiochieng' ma kawuono ripot ma wayudo kanyo en ni komiti mano mar od bura ma bende ochung' ne wechego mosebedo kacha ka timo nonro kata mano Senate ad hoc committee mosebedo kacha ka timo nonro gi ma Shakahola odiochieng' ma kawuono dhi chopo e nyim do mano e nyim komiti bende ma ochung' ne timo nonro e wechegi mago ma motenore kod thoe mane owuok kacha Shakahola mano to ahinya jogi mantiere County Assembly mano ma Kilifi. Odiochieng' ma kawuono gidhi romo kae kar romo mano ma KICC ma gidhi bedo kacha ka giromo e odiochieng' ma kawuono are saa ang'wen mar okinyi gidhi bedo kacha Lenana Boardroom. Wadhi bedo kod jofwambo wa kacha ka giluwe kendo gikelo ni Twak ma kamano ka wayudo achiel kachiel ang' wakelo. Odiochieng' manyoro gino mane girome a gin jogo motenore kod weche mago mag kanise kaka nonro onego bed ni itimo. Wacho ni kaka onego bed ni itayo kanise mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono mano bende ang' wakelni kanyo achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Ajwang', ma buch Maina Njenga ma odiochieng' ma kawuono en kaachiel koda ka joode bende dhi bedo kacha. Iwacho ni jogo mane omakgi godo mano ka irango kanyo jatend kweth machon mano mar Mungiki mano bende ma kod owetene ariyo ibiro gibiro ng'eyo chung' mar doho odiochieng' ma kawuono kotenore kod gino mane odonjnegi godo odiochieng' ma kawuono. Ng'e maber ni Maina Kamanda nomaki kinde mane ng'anyo mag Azimio bende dhi nyime nomake ka entiere e par par wuon mare mantiere e kaunti ma Kajiado. Kendo mago bende ang' waluni kokele achiel kachiel, ang' wakelnigi e chenro ni mar Mbaka Oromo. Bed kod ng'eyo ni burano dhi nade, mano kama ang' gintiere. Kamachielo bende nyakwar Moge Jwang' magi wechego mag doho. Nitiere jogo maromo 26 mane omaki, mane omaki kinde mag ng'anyo e kaunti ma Migori. Ji 26 gi nyakwar Ramogi Ajwang' nomakgi e kinde ng'anyo mago mane otimre juma mokalo mane kaunti ma Migori nochopgi e nyim doho odiochieng'no manyoro kanyo kane ochopgi e nyim doho mano Marongo mano kane otelnegi kata kod jayal bura mano Crispin Orucho mane magistrate mane gichopo e nyime kacha kendo koro giduto ne odonjnegi kod ketho mano mar ketho mwandu kaachiel koda ka geng'o apeini kaachiel koda ka rocho chenro mopogore opogore kaachiel koda ka donjo e ng'anyo ma ok opuodhi kod piny owacho. Mano achiel kuom gigo ma bende nitie kar kacha. Giduto ne giwacho ni gionge kod ketho kendo koro kuom mano ne owe ng'ato ka ng'ato mano kod omenda aching' maromo siling' 10,000 ng'ato ka ng'ato kuomgi giduto e kindego mane gichopo e doho odiochieng'no manyoro. Kindegi bende owacho ni mago bende gibiro rango ni ere kaka gigi bende ne oluw mano bende ka gintiere kar kanyo ni bende inyalo chwal ga ng'ur e yo moro makare kendo ma oganda bende winjo adieri ni kae ratiro bende wayudo. Nyakwar Moge Jwang' mago wechego mag ng'anyo kotenore kod gigo duto. Aya, okinyi ma kawuono wach modonjo kae achiel kachiel johera mago mag adhula mano ma kirango nyaka sani nyakwar Ramogi Ajwang' osebiro kata kod paro ma opogore opogore. Paro ma kamae ma en kocha manyien. Kocha manyien nyakwar Ramogi Ajwang' mano kocha manyien mar club no mano mar AFC Leopards. AFC Leopards nyakwar Ramogi Ajwang' e chal mar fwambo okinyi ma kawuono wach ma wayudo kanyo odiochieng' ma kawuono en ni AFC Leopards oyudo kocha manyien mano Tom Juma mano kocha gi manyien kae dhi bedo kacha ka ikonye kod Fred Ambani ma bende dhi bedo kar kanyo. Nitiere ote kanyo ma oor mabor machuok kod club no mano mar AFC Leopards. Wang'eyo maber ni kocha margi Aussems bende nosegwe tawo mowacho ni oyo an atieko mara kendo kaluwore gi chal mar weche machiegni kode mago ma wechego mag familia mare kinde koro chopo mare mar wuok pacho ka kendo koro odhi oriwre kod anyuola mare kendo mano ema nokele giko mare mar bedo kocha. Osebedo kanyo ka otayo AFC Leopards kuom thuolo mar higni ariyo kendo koro mae en thuolo machielo ma wayudo ka AFC Leopards kawo jatelo machielo ma bende koro dhi bedo kata kaka kocha margi ma bende dhi bedo koro ka riwre kod kwan ma kocha mamoko ma jo Kenya ma osebedo kodgi e kindego duto. Bende iwacho ni e historia mar club no mano mar AFC Leopards ka koro giwe kawo kocha mawuok e pinjego mago ma oko. Wantiere kar kae kendo okinyi ma kawuono ang' waluwnigi kendo wakelnigi e yo moro makare. Nyakoromo gi jwang' wantiere kae mbaka oromo to mondo mi wakoni moko bende ma po nono nok ochopo kar ka weche modonjo ka pod wadhi nyime kod koni magi madhi bedo kata kwaluwo odiochieng' ma kawuono nitiere twak kata romo mano mar rango ni jotend migepe mawuok e Afrika mangima bende romo buore Nairobi kar ka kendo gimedo lalre e wechego mag bero sekta mar somo to ahinya mago mag neno ni buge kata migoyo chapa mago mag klas 10, 11 kod mano mar 12 otim e yo machalo nade. Romo ma kamano dhi nyime, jofwambo waluwe e yo makare kaachiel koda ka weche mag bero chiemo mano mawuok Lower Nzoia, Siaya Food Security bende nitiere kar kacha waluwo ni yo makare mondo mwakoni ang'o matimore e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Kaachiel koda kamoko e kaunti ma Kisii iwacho ni kawuono Shabana FC bende koro nigi homecoming kata irwakogi koro pacho. Koro kirwakogi pacho gi johera mag Shabana mano bang' kawo league no mano mar NSL National Super League bende nitie kar kacha.